Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV. Ageno ni odiochieng' mar odhi kodi makare. Koro otieno ni waikoni mar keloni weche manyien ma bende wan godo ma wasechokore chakre ne piny ru nyaka gie sani. Nyakwa Ramogi gin weche mathoth magi oting'o weche mag japuonj moro ma koro dhi chamo ganda e od ang'ech bang' yude kod ketho mar rodho japuonjre moro e gwenge mag Nyamira. Weche mag pok mag omenda madhi ne counties bende koro od bura mar Senate kaachiel kod od bura mamalo chopo e winjruok. Kendo koro counties biro yudo bilion 387 kata obedo ni paro mar chik mar omenda ne dwaro ni mondo counties oyud bilion maromo 400. Winjruok obedo bang' jo od bura mamalo kaachiel kod mag Senate bedo kod ywaruok ka senators nochung' e bilion 400 to od bura mamalo ne dwaro bilion 385. Koro ni to fuong'ruok nyalo bedo ne counties. Magi to kod mamoko mathoth nyakwa Ramogi waikoni weche manyien mag imore tindeni. To kapok wachopo kanyo bende adhi bedo kod wendona e twak mar buch jopiny. An gi senator mar county ma Homa Bay Moses Kajwang' modhi wuoyo godo ahinya to weche mag pok mag omenda madhi ne counties bang' winjruok bedo e kind jood bura mamalo kaachiel kod jood bura mag Senate. Omiyo mokwongo magi thund weche. It's an extraordinary financial year without a finance bill in place. We cannot afford to give our counties less money than they received last financial year. Winjruok giko ne obedo mar chwalo siling bilion 387 ne counties bang' lalruok ma osebedo kuom kinde. At Article 29 sub 29E explicitly prohibits corporal punishment. Japuonj moro ng'adne twech mar jela kuom ketho mar chwado kendo hinyo japuonjre ma jahigni 9 Nyamira. I have not been in contact with any person since we were arrested from Nairobi. All the government of Kenya is complicit in these transgressions, in these violations. Penjo medo nyuolore bang' ka jatend kweth makwedo sirikand Uganda Kizza Besigye nyocha omake e limbe mare pacho ka kendo tere e doho mar jolweny ma Uganda. Machiegni nyakwa Ramogi nyalo tudori kod namba 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, ka XN @Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Pati. Gikone to iro marachar oneno e twak e kind senators kod jood bura e wi pok mar omenda madhi ne counties bang' kweth ariyogo ochopo e winjruok mar miyo counties bilion 387. Winjruok ma kamano biro bang' jumbe 3 mag gwandruok e kind senators kod jood bura bang' ne senators ramo ni counties nyaka yud bilion 400 e kinde ma jood bura to nyicha notamore kendo siro bilion 380. Chris Owino osebedo kaluwo wachni kendo kata kawuono ne entie kama ne otwak dhi e nyime kendo ma report. Sirikal mag counties koro nyalo chako chwalo chenro mag dongruok bang' komiti mar thek e kind jood bura kod senators e wi pok mar omenda ne sirikal mag counties chopo e winjruok mar miyo counties bilion 387. And we have agreed unequivocally and unanimously that our counties deserve resources, and for that reason we have reinstated the figure that they got last financial year of 385 billion, and on top of that we have made and provisioned additional resources of Kenya shillings 2 billion to make our counties perform their duties efficiently. Winjruok makamano obiro bang' jo od bura kod senators e boja od bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod senator ma Mandera Ali Roba lorore e romo mapanda kuom sa achiel mangima. All of us here unequivocally, we all support devolution from the National Assembly to the Senate fully. Our counties might be expecting a lot. Unfortunately, that a lot will be informed by reality, and reality has confined us to making this considered decision. Jokanyo mag komiti no bende owinjore ponono ne sirikal urem choko osuru madwarore ting' makamano ibiro ting'o kod sirikal mamalo. If we have been able to persuade each other that in fact wherever there is a shortfall, the institution or the government with the highest responsibility to bear the highest burden of that shortfall is the national government, that is progress. We want to urge county government that given that we have seen some marginal improvement in on-source revenue, can then some of this on-source revenue be
deployed towards development projects. Pok mar bilion 380 gabedo kata kamano en piny mar dwaro mar governors kaachiel kod senators mane dwaro bilion 400. Bang' jo od bura kod senators keto tenge ywarok margi kendo chopo e winjruok mar miyo counties omenda maromo bilion 385, wenge duto koro ochomo doho kama governors oramo ni kata nade ok gibi weyo omenda mar kongo apini mong'ere ka road maintenance and fuel levy. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Governors pod ywak ne sirikal mamalo ewi gino magiwacho ni idiyogi kendo ok migi pok moromo tayo chenro magi kata obedo ni ting' to gin go maduong' mar timo dongruok e counties. Governor Gladys Wanga ma Homa Bay wacho ni chenro mathoth oket e lwet sirikal mag county emomiyo gisebedo ka gidwaro ni dewgi yudo pok maromo kata moromo mondo gitago chenro magi. Wanga wacho ni ok gimor gibedo ni sirikal nduso bajet mayande oseketnegi kendo koro imiyogi bajet mawethweth. Nitie housing levy ma counties chulo, nitie weche mag SHIF kendo weche mag manyo ne jotich insurance, wage bills be nitie kanyo, weche mag somo mag nyithindo matindo, weche mag thieth. Gin gik momedo garama maduong' kabisa ne counties. To counties nokwayo bilion 450. Kaito nodhi mokal chik mowacho ni bilion no oduoke bilion 400. Chik nokal mokalo machik okalo motie sei. To kendo chik wacho niya, kadipo ni rem nitie e choko mar omenda mar Kenya to pesa mar counties ok ng'adi. Nikech ang'o, counties onge gi thuolo mar kawo loan. Sirikal mamalo kadipo ni pesa rem to ginyalo kawo loan magi medgo magi chorgo tichulo bang'e. Counties onge gi nafas mar kawo loan. Koro kadipo ni pesa ng'adore to chik ondiko niya, County Allocation of Revenue Act ondiko niya ok nyal kelne counties garama no. Tiyudo ni mane gimotimore sani. Pesa wuok e bilion 400 mane wasetimogo budget. Odhi e bilion 387. Aparo ni mae chakruok mar tho mar devolution. Jopiny wuok tung' mosuo kod piny owacho e kinde ka pach jopiny ewi chenro mar chugo bajet ma ikomenda 2025 2026 mana kaka jafombo marwa Walter Nyambagalero. Nyasino manobagi e kar romo ma KICC Nairobi abende nokelo kanyakla migawo mar omenda kod sectors mamoko. Sirikal ogo bade piny ni giserem bedo kod twak makare kod jopiny ewi chenro mage mag dongruok kendo golo doke it jopiny e weche motenore kod bajet. Thank you very much. E kinde ka pa jopiny ewi chuogo bajet mar ikomenda mar 2025-2026 mane obagi KICC e boma Nairobi, jopiny osoko wang' sirikal e wi rem chiwo twak makare mamiyo jopiny ng'eyo mathoth e wi weche mag bajet e gino ma jagoro mongirre migawo mar omenda Dr. Chris Kiptoo ogone bade piny kendo singo lokruok. Are we going to be able to address the challenge even you, the ministry, undergoing? Leave alone the ministry. In fact, we have acknowledged that our weakness at the treasury is that we haven't communicated the many things we have done which are good. And sometimes, because we don't communicate, we are not understood. Kiptoo koni choko paro mag jopiny. Sirikal geto yudo yore mag tieko tiaritha kod omenda kendo medo yore mag solo suru ne sirikal. Let's hold each other to account, those of us in positions of responsibility. Jakom komiti od bura mar bajet Nidi Nyoro bende onende ka gimobam kod sirikal kendo tielo ni jopur owinjore omisir kod pesa eka sirikal kuome nyalo tony rot e weche mag dongruok. We have to know that as we move forward, we have a lot of work to do. All of us in this hall especially, those on the government side. Jodak Masuba mane ochopo bende dwaro ni mondo sirikal owinjgi kendo konga paya mathoth e sub-county Masuba kendo medo pesa e komenda manyien. Weche mag nderni pod richo. Maduong' mogik en weche mag governance gi justice, law and order. Wadwaro mondo mi sirikal okel talents academies like football. Jopuonjre mane ochopo bende dwaro ni mondo sirikal
omedo omenda mar jiwo somo mar CBC ni mar gin kod kibaji yudo gik mochuno mag somo. Now, for example, we are taking computers. Some of the schools doesn't have computer facilities. Our primary and secondary schools lack water. Wichiliech mapek manyaka koro girakre godo en keto ratil, rang'iny kod okenge mibiti godo mar choko osuru kendo tiyo makare kod pesa ma ok arietha. Wichiliech no men nyaga yware godo en panja piny mokaw oket kendo ti godo makare. Ging'iyo kabile gibiro konyo od nyakwadha e chenroni. Walter Nyabaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Jatend kweth maketo piny owacho ma Uganda Tesre, Dr. Kiza Besigye, ne ochwalo doho ma Kindye e piny mar Uganda bang' kano make pacho kae kar dak mar Riverside, Nairobi, e kaunti ma Nairobi, e kinde mano chopo e pacho ka ne nyasi mar keto yanga bug jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua. Ote ma ogol gi doho ma Uganda oyango ni ne obila oyudo Besigye kani kod magina kod gige lweny mamoko ma jolweny monjo bed ni bedogo. Gino momiyo gichich ni Besigye ne dwaro mondo rakre kod tenda rita mar piny Uganda. Kaka jafwambo marwa Lide Okeyo lero, meko mar Besigye okelo ng'ur e kind oganda jo Kenya to kod jo Uganda. Bang' dhiye gi obila e kar dak ma Riverside e kaunti ma Nairobi, jatend kweth maketo piny owacho ma Uganda Tesre, Dr. Kiza Besigye nochwali e doho ma Makindye e piny mar Uganda kama nodonjne gi ketho mar bedo kod kit magina moko ma jolweny emoyiene bedo godo. Oboke moting'o nonro mar ketho manoyudgo Besigye nyiso ni Besigye gi jowetege amoko masani pok oyudi ne obago romo e piny mar Geneva, Switzerland, ka romo machielo ne gibago Athens e piny mar Greece, kendo romo mar adek mane gibagi boma Nairobi ne gichane rocho weche mag arita e piny mar Uganda. Jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua manyasi mare mar keta yanga kitape ma ema nokelo Besigye pacho ka ose okang' mar mako Besigye kowacho ni okang' makamano dhi ataro gi chike mag rito oganda e piny mangima. Buch Besigye nochung' kuom dakika 15 bang' Besigye wacho ni pok omiye thuolo mar tudruok gi ng'ata ng'ata omiyo pod ne oonge gi okil mare. I was only informed that I was coming to court a few minutes ago. I have not been in contact with any person since we were arrested from Nairobi. Okil mar Besigye Obed Rutali openjo sirikal mar Kenya mondo mi ochiw ler mar kabende jogo makwedo sirikende pinje malibamba nyalo dhi nyime gi bedo gi geno mar chopo e pacho ka. Is it safe for opposition politicians in Uganda to enter Kenya and stay there? Is it safe? Oh, we are persona non grata now in Kenya. Oh, Kenyans, or the government of Kenya is complicit in these transgressions, in these violations being perpetrated by the regime forces here. How can they just cross the borders, pick out people who entered Kenya legally and whisk them away with reckless abandon, and the government of Kenya keeps quiet about it with no intervention at all? So we consider them to be complicit in all what is happening. The government of Kenya has to account to us. They owe us an explanation what is happening with all these illegal kidnaps happening in Kenya. Governor Masia James Orengo se omeko mar Besigye ma wacho ni otim gima okumo bila mapacho ka gino wacho ni keto picha marach kuom piny Kenya hakoro dwaro mondo mi piny Kenya mondo mi we Besigye thuolo. Riwruok mar okinde mapacho ka LSK dwaro mondo mi pinje ma oko donjre wach mar meko mar Besigye magi wacho ni thiro ratiro mar oganda kendo nyiso rem luwo chike marito oganda e piny mangima. The head of state had promised after the abduction of the Turkish that this is something that would never happen again. And so it's quite astonishing that after making such a promise not too long ago that this is again happening within our jurisdiction. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Komedo dhi nyime ni sirikal mar Kenya opako okenge ma Kenya osegoyo e jiwo nyathi manyako kod mine e pacho ka. E kinde ma piny mangima rito hingo higni 30 nyaka ni winjruok mar jiwo nyathi manyako midendo ni Beijing Declaration bedie, Kenya nonore e wi okenge mag tieko lwenje mag joma mine kod migeto godo nyiri e pacho ka, ma en achiel kuom gigo ma pod otimo tama kendo keto ngima mine kama rach. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Higni ma 30 nyaka ne piny ngima ket kogno e winjruok mar bero kendo jiwo nyathi manyako ma idendo ni Beijing Declaration 1995
Piny Kenya osegoyo kenge moko kuom weche madita 12 mag jiwo kendo bero ngima mine, kata obedo ni po nitiere weche tama maketo ngima mine kama ng'aw. E romo mar lalruok e kind jokanyo manobagi magawa moro e boma Nairobi kawuono, motelo ne nyasi mar hingo higni 30 mibiro tim higa manyien e dwe mar adek, oyangore ni piny Kenya osegoyo okang' e jiwo mine e okenge mopogore. If we can get it right at the political level, it is likely that we will get it right across the board, from the policy level to the political level. We have a myriad of concerns. We have a myriad of challenges still, and we must also acknowledge that we've made significant strides. Mine korijiwo mondo donji okumba mar thieth mar SHA ma sirikal lero ni biro kelo lokruok e ngima margi, ma en achiel kuom weche madito mainyo chando ngima mine. Swala la afya ni muhimu sana kwa sisi wamama, na wasihi mkitoka hapa mujisajili. Tuambie mama zetu walio mashinani wajisajili katika mpango huu wa huduma bora ya afya kwa wote, haswa wanawake. Wanawake wengi wamekuwa wakipoteza maisha yao wanapojifungua kwa sababu hakuna fedha za kutosha, hospitali ziko mbali. Jagoro mogirore migawo mar kit chwech Anne Wang'ombe bende otiyo kod thuolo ni e jiwo oganda mondo many yore mag keto lwasi makare mar tich ne joma mine ma nonro yango ni tiyo kuom thuolo malach maloyo jowetegi machuo. How can we reduce this amount of work? We can reduce it, for example, by ensuring that women are the ones who go looking for firewood, fetching water, cooking, etc. Suppose we make improvements on technology. Kamano bende, jatend piny William Ruto mano yuore nyasi mopogore, osingo chiwo shillings milion 100 mibiro tigodo e gero kuonde jot ne mine mayudore lwenje mag kit chwech masani en midhiero maduong' e ngima mine kod nyiri mapacho ka. We are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign and for the next 16 days of activism. And these women leaders will lead the way in making sure that our girls, our women are made aware of the dangers they face. Nyasi motelo ne hingo higni 30 mar Beijing Declaration ibiro bagi e pacho ka dwe manyien kama Kenya biro yango e lipot mar okang' magisegoyo. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Duol makedo ne ratich oganda e pacho ka Kenya National Commission on Human Rights wacho ni kata obedo ne gisechwalo tich momigi gi katiba ma pacho ka maneno ni ratiro mar oganda orite yo makare. Kuom thuolo mar dweche 18 oganda jo Kenya osebedo kawito ngimagi e yo magalagala kama moko bende ilal godo meru. Gikwedo teko manobila otiyo godo e rakore gi rowere mag Gen Z kinde ng'anyo manotimore pacho ka e dwe mar 6 gi dwe mar 7 ma bende nokelo tho mar ji maromo 60. Jafwambo marwa Linet Undi miyo lero. E kinde mane gichiwo lipot ewi ratich oganda pachoka, duol makedo ne ratich oganda KNCHR owacho ni medruok mar nek pachokae osebedo midhiero maduong' mokwako piny Kenya, ka bende gidwaro mondo obila otimo pedha mager ne achije mitudo gi nek mar oganda maromo 60 mane owito ngimagi e kinde ng'anyo. So watemo kwayo sirkal mondo tim thorough investigations mondo ng'e circumstance ma jogi nendo thoe, kod shirika mar IPOA bendo nego tim investigations makanitie police manene obedo involved necessary action onego okawa kuomgi. Giwacho ni osebed kiro charita mar oganda ka oganda makwan gi romo 1376 nomaki ka okolu chike mag katiba. Oganda maromo 610 noyudo hinyruok. Oganda maromo 74 nolal godo meru ka 26 kuomgi poko yangi kama ntiere nyaka sani. Gino mamiyo koro giluongo riwruok mar piny mangima mondo bi kanyakla mar neno ni ojiw arita mar oganda. During this period 18 months, Commission ose records mag ji 610 manene ohinyore ndalo demonstrations. Kendo wan records ma ji 1376 manene otim arbitrary arrest. Joma imaka maongo gimotimo malong'o. Watemo kwayo sirkal kaka en mobedo rit kod law and order, gik magitimo duto onego bednu follow that law and order, including arrests manene otim during that period. Bende gikwayo migawo mar thieth kachiel gi sirikal mondo manyo kenge minyalo keti mar neno ni oganda jo Kenya ahinya to mago marito gi ni piny oyudo thieth kokalo e okumba manyien mar thieth e yo makare maonge ng'ikruok. Commission urges the government, healthcare providers and stakeholders to act swiftly
and decisively to address the challenges highlighted in a way that gives priority to ensure that no one is left behind. Komachielo bende, riwruok mar okinde ma pachoka olose wi midhiero ma okwako Kenya ahinya to e weche ratich oganda. Faith Odhiambo ma en jatend LSK oseyo sirikal kuom tiyo gi obila e rocho ratiro mar oganda. The head of state had promised after the abduction of the Turkish that this is something that would never happen again. And so it's quite astonishing that after making such a promise not too long ago that this is again happening within our jurisdiction. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Japuonj moro mar skund primar ma Riang'ombe SDA ong'adne twech e jela kuom higni 3 kuom ketho mar chwado ma ohinyo japuonjre moro ma jahigni 9. Jackson Mobisa Marucha omi kum makamano kuom ne rodho japuonjre Orlando maromo 107 ma owe kod hinyruok. Jang'ad bura mar doho ma Keroka Eunice Nyudhu kata kamano miye thuolo mar chulo fai mar siling 300,000 ma kao kamano to dhi chamo gande jela kuom higni 3. Marucha oyangi ne orocho ratich nyathino tarik 26 mar dwe mar adek higa mokalo kaeto pondo kuom ndalo 3. Furthermore, the Kenyan Constitution of 2010 at Article 29 sub 29E explicitly prohibits corporal punishment. In the circumstances, I hereby acquit the accused person on the charge of attempted murder, but nevertheless find him guilty for the offense of cruelty to a child. Erokamano nyakoro mogi kuom ketera mogi TV gi thuolo ni adwa ni koro ni akaw yo mara mokwongo e weche manyien mag imore tinende ni parni Mohamedo nyisi ni wadhi bedo gi twak mar buch jopiny kama wadhi bedo kod seneta mar county ma Homa Bay Moses Kajwang'. Thor wach ma wadhi twake en wach mar pok mar omenda madhi ne piny owacho mag counties bang' winjruok bedo e kind od bura mamalo kaachiel kod od bura mar senate ni to en omenda maromo nade mwinjo bed ni dhi konyo counties e komenda ma 224 225 gin weche modhe twake kao kamano no kao luoch mawuok kanyido to wachone no ayo makare omora ahinya gramo gi TV wachoni mos akwayo sirikal mondo ong'i team follow up kaka nyithindo dhi sikul gokinyi especially day school. Erokamano Owino Kamino Molo mar Ngodhe wachoni atimone japuonjno mos. Owino Kamino Molo ema wacho kamano. Erokamano ahinya kuom oro ote mari. Samuel Ochanda Oyucho of Seme Kombewa watching live. What amazes me is the action that the teacher took to discipline the child. Aworo. Martin Ochieng kawuok Rweya wachoni bati jonyuol nyathino onego chwad japuonjno kaka ochwado nyathino. Hey, we tit for tat. Wang kuong mwang. Chwat kuom chwat. Bende wacho ni koro chwadre achwada. Jonyuol nyathi bende mak japuonj mondo chwadi. Aworo. Greeting Bati following closely from Mandlungone Shemo Thosoja. Wachoni amora ahinya Bati kendo aluwo weche manyien yo makare. Sirikal onego yie oket maino mathoth ne rito ratich mine kod oganda duto ok ma Kenya kende to ng'ata mantie Kenya. Musa ahinya ne osiepa Besije. Let's we explore more on community policing biro konyo ahinya. Erokamano ahinya. Mogi kwa japuonjno to mako dhoga makamu koni Daddy Cool Jod Bura oyeyia omi governors billion 400 gino en chik giwe tuko gi governors. Okay, ochingo dalego pap nyadiel bende nitiere koda Joshua Dho Soja ngisane winja yo makare. Erokamano ahinya Ramogi neno maler Eriko Dudubaya Udi Nyaseme kantiere Migori Aseiko Ngalo Mwalimu bende ni koda gikine ni nyakora Ramogi yena moda kaw yueyo mana madundo nikech wan kod mamoko mapudo duogo ka kapok wadonje twak ma en Imore Ramogi TV. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com.
not for persons under the age of 18. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Listen up. Koala Cakes is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Muga FM tunakuletea Sambaza Furaha Meru Edition tarehe 21 na tarehe 22 mwezi huu wa Novemba. Utapata kujumuika na watangazaji wapendao wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mugongo, Tesa, Mukirio Kusimba na wengine wengi. Burudani litapeperusha na wasanii wapendao kama vile Mudhengi Dagara na Kaklani Morangeri. Tarehe 21 Safaricom Sambaza Furaha Caravan Meru Edition inaanzia Meru Town, Makutano, Kenjae, Murire, Lare, Maua na hatimaye Mekindori. Usikose kujumuika kwenye shamra hizi za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Muga FM. Machiegni kendo piny owacho mar kaunti ma Migori kawo sir kod riwruok mar bengi mar piny mangima dhi nyime kod loso chenro mar gero chiro manyasani e chiro masare boma mawendo. Chiro ma gedo ne dhi kawo omenda maromo $350,000 e seche mamoko kuom johala mane dhi nyime kod gero kuonde mag ohala magi e lobno mar piny owacho koro ywak. Jafwambo marwa Jo Juma nigi ler kowuok e kaunti ma Migori. Chiro ma piny owacho mar kaunti ma Migori kawo sir riwruogno mar bengi mar piny mangima kata World Bank chano gero e chiro masare mawadi boma mawendo kod omenda maromo $350,000 kelo paro mopogore opogore. Moko kuom jogo ma piny owacho mar kaunti ma Migori ne omiyo thuolo mar gero kuonde timo ohala e chiro ni masare higni 5 mokalo bang' chulo omenda maromo $500,000 owuok oko ka kwedo gedo mar chironi ma onego chakre e kinde machiegni. Lodni wasetagore mang'eny kabisa. Diere moro ne nitiere sama koro idwa mawagi. Watemo matek ka an kaka wuoyo ni. Adhi auso dhogadi 2 mondo mi alos go odano. Tulilipa. Kila kitu yenye walisema tulifanya. Na imefika wakati huu tukashangazwa kwamba anataka kuchukua vioski zijengwe zingine tukue wapangaji. Wayudo weche moko ni some investors oyudore dwani mondo bi oger chira wendo. Koro kenda winjo ni giyiero mana chichwa manwasegero ni ema koro idwani mondo gibigigedie kendi muko udi mosegero gite. Kata bed ni onge chendogo mag ohala
ma osechakre chiro ni Masare. Joala ma osebedo ka gero kuondegi mag timo ohala wacho ni gero chiro ni manyasani ma enego ger kod omenda maromo milion 350 dhi miyo gilal mar omenda ma gisetiyo godo e gero kuonde ohala go. Kani chiwo plodegi ne wantiere ma jok mane miyowa noa Migori County. Ne ogin gik mane wayudo yor kuo. Wase invest a lot of money, one mana investors. Jo piny ogolo pesa ofukegi. To gero kong'e ni gigero utegi giwegi. Piny owacho mar kaunti ma Migori kata kamano wach ni gidhi bedo piny kod jo ohala ma ywakgi kendo giwinjre kaka idhi timgi mondo koro gichiw thuolo ne gedo mar chironi e loni mar piny owacho. Hiyo ni shamba ya serikali na wale wako hapo bado hawajaanza kutumia ama kufanya biashara kwa zile nyumba walizopewa miaka 5 iliyopita ili waweze kufanyia biashara. Na tumeona ni vyema instead of wafanye biashara kwa mahali ambapo ni mahali duni kidogo, gavana wetu ametuletea hili soko kubwa. One stage makoro giesani eka wapenjo jini to matu paro nade, matu dwa tim nango, wasumo paro mopogore opogore. Koro kwayowa ne ni mondo jomanyocha omi authority mar tiyo kacha gibeda mos. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Limo wacho ne gidhi bedo piny kod johalagi kendo gibed kod winjruok maber ka wacho ni chiro manyasani ma igerone dhi konyogi kod johala mamoko. Nomigi kanyo ma gichulo gima ne gichulo gi sano ma wang'eyo ni nyo gitemo loso achiel ariyo adek mondo gimbe ngimagi osudi e chiro kanyo. Mak mana ni project makoro nyo kel mar milion 350 ni en project maduong' madhi konyo ji mang'eny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak ma Kiambu e gwenge mag Eastleigh, boma ma Nairobi okwedo paro mar darogi e okang' mar ariyo mar chiwo thuolo ne gedo mar udi ma nengogi olor ma sirikal geto. Giwacho ni sirikal pok ochopo singo mane gichiwo e kinde mane gidaro ji e okang' mokwongo ne weyo thuolo ne jolweny mag kor lwasi kata Kenya Air Force. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero mathoth. Maromo mar jodak ma Kiambu kod apisas mag piny owacho mochung' ne ute manengogi oyweyo. Enichwang' kod lit kaluwore ni sirikal geto darogi e okang' mar ariyo kowuok e puoth jolweny mar kor lwasi kata Kenya Air Force maromo eka 56 mar chiwo thuolo ne gedo ne ute makamano. Mulikuja hapa mkabobarea watu wetu nyumba huku chini. 5,000 people wanaishi nje kama wanyama. Wycliffe Kesevuli osedak Kiambu kuom higni mokalo 20. Olero ni kaachiel gi jowetege mamoko nyogi dhi chiwo pachgi e romo makamano mondo giler midhiero magikadhe kendo giyud kony mar ni omenda mane sirikal osingo pok giyudo nyaka sani. Mkutano nilikuwa naenda ndio niende kutoa shida zangu huko, ndio nione kama wataweza nisaidia. Juu mimi mwenyewe hata mahali naweza jitoa hapa niende mahali siwezi. Nataka niende kuona wale viongozi wakujeko kwa hii nyumba yangu waone bila maisha naishi. Ni maisha ya binadamu ama ni maisha ya ng'ombe huko nje ama ni maisha ya mbuzi? Ahadi ilikuwa ni watu wale wanakaa karibu na mtu. Baadaye tutakadanganywa, tutakuwa tunapewa 10,000 ya kununua chakula. Na wengine tafute nyumba. Hiyo pesa tutapata. Moko kuom jodak okwedo ahinya paro mar gero negi ute manengogi oyweyo kendo dwaro mondo sirikal ochimre tir gi singo manegi chiwo. Ilibomolewa, tulikubali ibomolewe. Na wakasema baada ya ubomoaji watapanda nini miti. Hiyo ndio tunahitaji kuona miti ikipandwa, sio nyumba zingine tena zikijengwa huko. Osekadho koro dweche 6 nyaka ne sirikal mapacho ka muk ute jogo mane oger kuonde mokiew gi aoche kendo singo mar pidho yien kaka achiel kuom yore mag kedo gi pioula e kinde koth mapek. Kata kamano, onge chudo mora mora mosemi jogo mano muk utegi. Hizo manyumba wanataka kutujengea, sisi hatuhitaji sababu tuko na uwezo ya kujenga manyumba yetu. Tupatiwe title deed tujijengee Kiambu. Vile watu wa estate wamejijengea, tuko na uwezo tujijengee, hatutaki kujengewa. Wale wote households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao, kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Magiduto timore tok doho mamalo chiwo chik mondo mi sirikal ochul jogo manodare kuonde thidhia e gwenge ma Mathare, Mukuru kwa Ruben kod Kiamaiko. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
Kawadonjo motene kod weche mag ohala nyakora mogene pith mar rech e kaunti ma Kisumu igeno ni dhi bedo gi ndhadhu manyien bang' bad migawo mochung' ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority LBDA chako chenro mar bero sekta mar pith rech ma Kibos ong'ere kaka LBDA Kibos Fish Multiplication Center. Chenro ma kama dhi riwo keto e tim lony manyasani kaachiel kod tiego jopur kaka yo mar kelo lokruok e sekta mar pith rech e gwenge makono. Millicent Adhiambo miyowa ripodno. Magi ne oyange kinde mane jatatije mar Lake Basin Development Authority, Wycliffe Ochiaga, otimo limbe puodho mar pidho rech ma Kibos. Puodho no moting'o yewni mag pidho rech 24 ka olero ni gidhi keto maino e kelo ndhadhu manyien e pith rech kokalo kuom lony manyasani. Wa install plant manyien mar toyo tong' mar rech mondo wayud nyithi rech mondo pidhi. En plant mabro golo fingerlings chiegni 4 million kata 5 million, and wan gadier ni maendi bro konyo johala mantiere alwora mar Nam Lolwe. Kopogore gi nyuol rech, giyango ni gidhi kelo masin manyasani mabiro kwano nyithi rech kapogogi e kidienje mowinjore ondamo madhi konyo duoko chien tho rech kuonde ma ipidhogie. For the first time in the country, we are going to have a fingerling counting machine, and this basically will address the issues of unfairness when it comes to farmers, where when they buy, they are not certain about the quantities that they buy. And this will then give space in terms of the ecosystem to the fish ponds so that we do not overstock the fish ponds, we do not overstock the cages. E mano gidhi tiyo kod teko chieng', gino madhi konyo e duoko chien omenda ma gitiyo godo kendo kedo gi midhiero mag lokruok futo mar kor lwasi. Chieng' emo tiyogo gi solar panels to generate go electricity mambo run the system. Wadwa ni waduok operational costs. Wan gi miluongo ni climate change and the emission of carbon madhie environment. We reduce on that. Bad migawo no bende oyango ni gitiyo machiegni kod migepe kaachiel kod mbalariany moko ma pachoka e tiego jopith rech e wi pith makare. An chon nachiwo achiwa chiemo, be natiyo gi chiemo mag local. Koro training no sekonya. Gik sache matimo sampling, ayudo ka kendo gigro, ayudo ka gimedore grams. Ne jopur kaka Ezekiel Ogada, lokruok makama biro gi midhiero meke kaachiel gi berne bende. Waseyudo puonj maber makoro wabedo farmers, maparo ni mbele wabiro bedo farmers mabecho. Kuoge nitie manyalo donjo e fish pond ni to nyalo kayo rech kikia, koro en rito. E sama keny piny mangima rito dhialo odiochieng' rech, Center Pith Rech ma Kibos to geto ting'o malo chiemo mag rech masani ochung' e kilo 4.5 per capita nyaka kilo 20 per capita. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakora kawuono obedo odiochieng' jodak mayudore Nyeri mar yudo mich mowuok kuom kambi mar Safaricom e bwo chenro mar Safaricom Sambaza Furaha. Safaricom kawuono limo bombe mayudore e alwora mar Gor Kenya machalo kaka Nyeri, Nanyuki, Timau kaachiel kod ka odiochieng' makiny gibiro chomo gwenge mag Embu. Safar mar kambi mar Safaricom ma idendo ni Safaricom Sambaza Furaha kawuono chopo e boma ma Nyeri. Jodak ka chore machiegni gi nyamburko margi kendo loyo mich mopogore opogore. Safaricom bende otimo limbe gwenge machaka, Mweiga kod Naru Moru kastembe gi kaloyo mich mogundho. Simu yangu ilikuwa imeharibika juice na nilikuwa na shida lakini nimesaidika. Nimesema asante na Safaricom idumu. Kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services timo limbe makamae ka giromo gi kastembe gi kendo gidhialogi gi mich mopogore opogore ka giingo higni 24 nyaka ne kambino chak chiwo chenro gi pachoka. Safarno kochopo kaunti ma Laikipia, joera mag Safaricom mamoko nochako loyo mich mopogore opogore kaka simbe, diek kod gwen. Nimefurahi siku ya leo kujishindia kuku. Nimejishindia mbuzi yangu ya krisi, so naona krisi yangu iko sorted. Safaricom bende osingo ne kastembe gi ni nonrogi mag simu omiya rita makare. We have committed to offer worry-free experiences to our customers, and safety is key in that. Given lots of goodies. You've seen chicken, airtime, money, goods, and a lot of entertainment. And it's a celebration worth having. Odiochieng' makiny, Safarno ne donje gwenge man Kubu, Mitungu, Marimanti, Kathwana, Chogorai kod Kionyo. Frederick Omondi, Ramogi TV.
Riwruok mar tuke mag basketball e pacho ka KBF olando ni Kenya dhi bago tuke mag Elite 16 tournament e kind tarik 28 dweni gi tarik 3 dwe mar 12. Tukego biro timore Kasarani Indoor Arena kaachiel kod Nyayo Gymnasium. Jakom mar basketball e pacho ka Paul Otula wacho ni thuolo ma Kenya oyudo ni en okang' maduong' mokalo e tuke mag basketball pacho ka. The final round of the Basketball Africa League, which will be held later on in 2025. And we are very excited that Kenya has been selected to host this very prestigious championship. And especially at a time when our champions, the Nairobi City Thunder, will be taking place in this championship. The Nairobi City Thunder has injected a new lease of life in Kenyan basketball. The standard of the game has really gone up. In fact, recently, we even had our under-16 boys team that went to Dakar, Senegal, and won a bronze medal. So whatever Nairobi City Thunder has done has rejuvenated basketball in Kenya. And we wish them well. Tuke mag Nandi Orkoyot Golf Tournament biro bedo kaka mago mag rapar mar jatend Nandi mosenindo Koitalel Arap Samoei. Nyasi makamano ibiro tigodo e solomenda mar konyo jogo manie sekta mar golf kod rito kido kod timbe oganda jonandi. Chenrono mosir gi View Travel biro bedo tich abich mar jomanie e Kenya Railways Club. E kinde nyasino jotugo mag golf ibiro yienegi mar goyo picha kaachiel kod luwo mor mag sinema mag rapar Koitalel Arap Samoei. So on Friday we'll be teeing off in his honor. And the reason why we're doing that is to activate the fundraising, the investment. We're calling out to investors, partners, sponsors to invest in this production. So essentially we want to make a series production about Koitalel based upon the true events, his life and times. Koitalel Samoei. Giko mar weche manyien nyakораmogi bang' ma to adhi bedo gi twak marwa seneta mar kaunti ma Homa Bay Moses Kajwang' osedonjo e studio ka kendo adhi go kode mbaka ewi pok mar omenda madhi ne counties winjruok mobedo e kind jood bura kaachiel kod jood bura mamalo kaachiel kod od bura mar senate makoro giwinjore ni bilion 387 ema biro dhi ne counties. Penjo en ni ma biro romo kaluwore kod dwaro mane counties okete budget magi ikomenda ganero gi 24,225 to ginang'o gini mibiro tim poni medruok obedo e choko mar omenda ma sirikal mamalo yudo. Magin penjo ma seneta biro dwokonwa nikech en kod ng'eyo matut weche mag ng'iyo omenda mawuok e piny owacho mamalo kadhi ne counties mana achiel kuom ting' magin godo kaka senators ma pacho ka. Kao kamano gi thuolo ni wena ayuyo mana matin sama koro wakelo seneta e twak marwa e twak mar buch jopiny otieno makawuono. Ibiro oro ote mari ka in kod penjo mora mora namba 360 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Bang' thuolo machuok kende waromo e twak mar buch jopiny. Kik idhi mabor. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Teacher Beach, kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco.
Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach Sangwen Otieno. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo mi yud skisa tiun mar Mili Nyarasemo de star aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel ash Ramogi TV e od jothumbe duto. Wawinj wach Nyasaye kod wende majiwo chuny e Injili ngima. E Ramogi TV kae, wamiyi sabato maler kod wende mabiro gwedho chunyi. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Chandruok mar richo ok deal godo gi church board. Chandruok mar richo ok los gi business meeting. Chandruok mar richo en chandruok mitimo godo Nyasaye tir. Injili ngima. Sabato. Sari okinyi kik bai. Erokamano nyakwara Ramogi kuom keto Ramogi TV ne asengo ni wadhi bedo ka kod Senator mar County ma Homa Bay Moses Kajwang' osedonjo nyakwara Ramogi mondo watwagane kode. Ma en odiechieng' mar 20 e dwe mar 11 2024. Twak ma kawuono nyakwara Ramogi mulo omenda madhi ne piny owacho mag counties. En penjo ma ji osepenjore koro isando counties nango. Jomoko kone sirikal mamalo sando counties. Counties bende ywak ni pesa gideko. Sama gideko gi pesa go nitie mondo giwuoge sirikal mamalo ka gidhi e sirikal mamwalo. To counties oketo yore mage mag gin bende jiwo choko mage ma idendo ni own source revenue kata omenda mage yudo kigin kokalo e choko magi mag kor gwenge. Bang' winjruok mobedo kawuono e kind od bura mar Senate kaachiel kod od bura mamalo mar miyo counties bilion 300 to kod 87 ka winjruok ne en bilion 385 to med gi bilion 2 ewi bilion 385 no mondo gi jol gi weche mag lokruok mag nengo gik moko miluongo ni inflation. Nyakwara Ramogi penjo en ni ma dipo ni nyalo romo counties. County hie to ne dwaro siling bilion 450 motelo e dwaro margi mane giketo mokwongo. Omenda ni kaluwore kod twak manobedo gi ladruok ka ging'iyo kaka uchumi mar Kenya ringo nodwoke nyaka bilion 400. Sani koro gidhido bilion 300 to kod 87. Ma bende en gimoromo. To ginto budget margi wacho nango. Mane momiyan gi Senator ka. Senator osebedo kaluwo wach mag neno ni omenda odhi ne counties. Machiegni ahinya Senator Moses. Erokamano ahinya. Kaw thuolo mar moso nyakwara Ramogi Kajwang' nikech paro ni ma odiechieng' makende ahinya ma yudo thuolo mar loso kodgi gin bende. Erokamano ahinya. Amor ka koro aduogo dala. E juma achiel mokalo asebedo e piny mar Azerbaijan e boma miluongo ni Baku. Ne wadhi e bura mar climate change ming'iyo godo weche mag kor lwasi. Kendo ne wadhi kono kaka delegation moa Kenya gi Afrika. Kane owacho ni pinje madongo machalo Amerika gi China osemewo to gimewo gi industries maketho kor lwasi. Omiyo chandruok mwan godo thurwa koni wuok e dhoudigo. Ne wadwaro ni mondo giket pesa mesa manyalo konyo gandawa. Ing'eyo ni higa manyien jolony wacho ni kech dhi bedo kech malich. Kech machalo mane muma
mane Joseph otudore godo cha. Yes. En kech mikelo gi lokruok mar kor lwasi. To en chandruok mowuok America, en chandruok mowuok China, en chandruok mowuok Germany gi Britain. Kamoro bobedo kech mager, ji boluonge ni kej Ruto. To ka kuom adieri en kech mokel gi jok mamoko ka. Koro ne wan Azerbaijan, kendo nwa kedo ni mondo pinje momewogi oketnwa $1.3 dola mar Amerika. Pesa no inyalo paro ni pesa mang'eny. Ting'e ni mwandu mar piny ngima mwaluongo ni global GDP en $100 ne wawacho ni gikaw atamalo achiel kende 1% mar global GDP mondo gikete weche mag lokruok mar kor lwasi, nikech mano pesa matin kopim gi pesa mitiyo godo e lwenje magore Israel, magore Sudan, magore Ukraine gi Russia, itiyo gi $1 trillion. Koro nwawacho ni giket $1 trillion mondo waked gi lokruok mar kor lwasi, mondo weche machalo kech mwaneno gi ma piny moro nadhie miluongo ni Namibia nyocha. Kech omako piny masani sirikal yango liech, sirikal yango jowi, sirikal yango magwar, to pogo ring'o no ne jopiny. So mago are some of the effects mag climate change ma iga manyien oganda wa kok watang' gi koth machweni, kok wapuro pon, kok wabedo gi dero, kok warundo, kok warito cham wan godo, wadhi bedo gi chandruok maduong'. Omiyo amor kaduogo dala, kendo amor kanyalo miyo oganda wa report ni ne wakedo kocha ni mondo wayud mwandu manyalo konyowa geng'o chandruok aina go. Seneta erokamano ahinya kuom kelo wachno. Ma en achiel kuom gigo mamiyo piny mangima bedo gi wich bara ahinya kaka inyalo res piny ka luwore kod lokruok mosebedo e kor lwasi. E juma mokwongo mar twak mar COP29 madhi nyime Azerbaijan, jomoko kone chal ka gima Afrika wuok e lwetgi. Onge chiwruok maduong' ahinya ma pinje momewo ma bende marocho ahinya kor lwasigi ochiwore, nikech gichiwo singo mathoth to singo gi okete tim. Ang'o matimore hie kuwinjo e dho yamo mochung' ne pinje ma osebedo kani kod kembe madongo kendo mar rocho kor lwasi? Gima nochapo bura ma higa ni en ni jo Amerika noyiero Donald Trump. To Donald Trump en ng'at mok oyie ni gigo magitimo kata mo magikunyo kata industries magolo iro maketho environment ok oyie ni Amerika onego bed ni chulo pesa. Emomiyo kane en ker mokwongo bang' ka nokawo kuom Obama, nogolo Amerika e riwruok mar Conference of Parties. Koro ji mang'eny ne luor nikech oyier Trump tarik 4 dwe mar 11 to buchwa cha ochakore tarik 7. Ji mang'eny ne luor ni ka koro oyier Trump to Amerika monego bed ni keto mwandu mang'eny e mesa, nikech kuom $100 trillion mar GDP mar piny ngima, Amerika nigi $25 trillion gi wiye. Ni kamoro Amerika nok nyal chopo dwaro ma delegates ni godo kanyo. Mar ariyo, jotend Afrika bende wang'ni nok odhi e bura. William Ruto en jakom mar chenro mar climate change e Africa Union kocha. Ka kuom adieri en monego bed notelo ne jotelo ma Africa, presidents tema Africa. Ni neno kaka notimo Nairobi ka ne watimo Africa Climate Summit. Ker ma Kenya ne onge, ma Tanzania ne onge, ma Uganda ne onge, ma Rwanda ne nitie, ma Ethiopia ne prime minister ne onge. Koro kata delegation manodhi kacha nok otegno ahinya. Ting'eni kudhi nyombo kuyom to kamoro inyalo diu. Emomiyo aneno ka higa ni ne wagomba ahinya ni mondo wabed gi singo mar $1.3 trillion. To kamoro kwachak wadhi higa machielo to koro wabedo gi chenro makare kaka onego ke pesa no. Nikech pesa no koponu wayude to warite maber. Ok ni koro odwa yake kaka wahero yako pesa mwayudo kaka hola. Onyalo loko ngima jowa. Nitie moro matin masani ni county governments. Kakura doke wach twak manokelo wake. Iluongo ni Floka. Floka ni en loan mane Kenya okawo. Okawe kuom World Bank, okawe kuom bank moro mar jo German. To Floka nyiso ni jopiny bedo gi chenro margi ma ging'iyo gigo ma ginyalo timo mondo gigeng' godo kit dhier kata chandruok manyalo biro kaluwore gi lokruok mar kor lwasi. Aseneno kuonde moko ka jopiny wacho ni gidwa ni gikuny pi. To gidwa ni gikuny pi to gitiyo gi sola mondo goye. Aseneno kuonde moko ka ji dhi e dho nam
to giwacho ni e dho nam ka gidwa ni giket kit pur moro manyalo rito dho nam kanyo mondo kik low kata siltation moro matimore nam cha Kuoyo kik wuog oko kadonjo e nam. kuoyo e dho nam kanyo kik kethre mondo wa preserve wedhe. Yes. To nitie kuonde moko ma bende pesa nok tigoro maber. Omiyo $1.3 trillion mane wakedo ne cha. Kopo ni nyalo kete mesa, mowuogi, mochop Kenya, mochop e gwenge, onyalo kelo lokruok maduong' e ngimawa. Okay. Erokamano nya seneta kuom chiwo ler ma kamano. En gima omakore kod weche madhi nyime sani e kor gwengewa ma kata pesa ma imanyo makoro idwaro kowuok e sirikal mamalo kochopo e kor gweng' to nitiere moko miketo ne chandruoge matuch apoya miluongo ni disaster management ma gin thoth gi gin ma ikelo kaluwore kod lokruok chal kor lwasi. Seneta, wadonje wach matwak ma kawuono. Kuom bilion 400 gi bilion 387 pogruok ni counties ni kama nade kaluwore kod twak manobedo kawuono. Twak osebedo kuom chungni jumbe 3 mokalo ka ji otamore chopo e winjruok ni to counties onyo bende yudo bilion 400 koso bilion 385 mane od bura dwaro. Ma bang' ne migawo mar omenda chwalo ywak ni awa paro mar chik mar omenda mano dhi tiyo godo e choko omenda e omenda 2024-2025 ok koro ti nikech nowite oko. Nyiso ni ok wadhi chopo ageta marwa. Pesa wadhi yudo matin to koponi wachiwe bilion 400 kaka ni dware cha to samoro sirikal mamalo nyalo donge yom kata nyawo moro e tayo chenro magi. Bilion 387 ober ne counties gie sani? Ok ber. E thuolo masebedo e Senate, yes, asebedo twak aina ni kuom igni 9. Yes. Nikech chik aina ni ikale higa ka higa. Yes. To ma higa mokwongo mwaneno ka sirikal mamalo dwano duok piny pesa mitero ne county. Higa ka higa osebedo komedore. Yes. Nikech nitie gimiluongo ni inflation. Yes. Higa ka higa gharama ya maisha sudo. Koro nitie atamalo kata 10 kata 10% moro manyaka keti mwaluongo gi dho ngere ni inflationary adjustment. Igni 9 gi te pok aneno dichieng' ma sirikal wacho ni koro waonge pesa kik wami county kit pesa magidwaro kata kik wamed gi pesa. Budgeting kitimo iwachoga ni onego tim zero based budget. Tiende niya, kiwene minodi pesa iwuok idhi e tich, iwene $500 to kinyise ni kaduogo tadwaro gweno, tadwaro chapat kendo adwaro chai gi makati, pesa tiwene $500. Yes. Kidwaro gweno gi chapat gi makati gi gigo te, to penjri ni mogo unga paket achiel en pesa di, to mkate pesa di, to sukari pesa di, to chak pesa di, to gima moko go pesa di, be $500 oromo. Ibo yudo ni $500 ok oromo. Yes. Sirikal mamalo chalo jal ma wuok dhi e tich to we dhako gi $500 to odwaro ni mondo dhako no otedi, odwaro ni dhako no opur, oluok ot, olos gigo te. Wan kaka Senate, yes, ka wabiro twak aina no, wabiro kwasego kwano ni mondo sirikal mar county ochiw services madwarore. Services mag thieth, mag nderni, mag chirni, mag chiwo pi, mag chulo msara, mag ng'iewo yedhe, gimoro ka gimoro kwande rom kama. Emomiyo ne wachako gi bilion 400 gi wiye. Kendo nabede twak mane otim mar mediation. Ma bang'e ka sirikal mamalo ywak ni Gen Z nokelo koko masani osuru ok nyal medi. Yes. To ne wayware mwawacho ni kare wagik e bilion 400 koro kosud piny kendo. Nikech higa mokalo counties noyudo bilion 300 gi 85 kanyo. About 385 billion. Yes. No wacho ni onge kaka National Assembly gi Treasury nyalo wacho ni waduok gino to 350 billion. Nikech king'iyo counties sani, kata debed ni ok omed jogo matiye county, to msara to nyaka medi. King'iyo doctors gi health workers matiye counties, ne gisebedo gi ng'anyo higni 2 mokalo, ma giwinjore collective bargaining agreement, ma winjruok obet ni msachgi biro medore e yo machal kama. Mago duto te nyaka bed funded from budget ni. Ne wachak wakelo chenro machielo mar community health promoters. Yes. Community health promoters. Yes. Kendo king'iyo community health promoters, king'iyo kwano, garama mare dhi bedo bilion 3 ne county governments.
Aito nwachak wakelo gimoro ni County Aggregation and Industrial Parks. Kidhi Homa Bay, iyudo ka Riwa nitie watemo loso industrial park. To counties mamoko bende loso industrial parks. Kiriwo kwanono, ne odhi wuok bilion 11. To ne nitie chenro bende mar kelo gik moko equipment mag thieth e osiptende. En kanigo kwanono nowuok bilion 5. Aito nitie mamoko bende mwamedo. Machalo NSSF, machalo housing levy. Housing levy ne dhi wuok bilion 4. NSSF ne dhi wuok bilion 3. Wan kaka Senate nwago kwano. Mwabet gi jowetewa mani National Assembly. Mwanyiso gi ni yawa. Un bende un jotelo e constituencies mane counties. Okonengo bed ni wakedo. Ni gimodhi e county ni koro olal. Gimodhi e county okolal. Gimodhi e county bodhi ne jogeni kati bed mbunge manyatike, jo nyatike dhi benefit from gimobire county no. Omiyo kumani penjo ka bilion 387 okoromo. Kendo higa mwadhieni, jopiny dhi winjo matek moloyo. Nikech mondo counties ochul msara mar jogo magisendiko, unless ni giriembo ji e tich. Ting'eyo ni ka in governor kiriembo ji e tich, to ji obari ndasi. Nikech koribo wach ni koro kamoro dhot more miriembo kata jok poke miriembo. Governors ibedo gi tich matek kabisa. Ok gibi bedo gi thuolo, ok gibi bedo gi mwandu mar kelo dongruok ma jopiny nigodo gi geno e counties. Iparo nade, Senator, kama piny Kenya nitiere sani, gi kaka piny en, in ja siasa, in ja telo, kendo in ja Kenya. Bende piny oti kama onyalo sustain budget mane oketo, ma ikomenda 224,225, ma kopone omi counties bilion 400 mane gidwaro cha, to sirikal pod biro chunga kendo gik moko biro dhi maber. Bende sirikal ma kakineno sani piny oti, bende gin gi nyalo mar choko osuru kata choko omenda ma rom dwaro mar budget. Ka ok gidhi giolo pesa oko ma bende nyalo keto Kenya kendo kama tek ka jopiny bende medo yudo midhiero e kinde mabiro kaluwore kod hola mowuok e pinje maoko. An ok ane ka chandruok en osuru. Yes. Chandruok en kaka ipoge. Nikech king'iyo CDF pod medore. Tiende niya, kaka wapogo mwachoko. Gi kisungu waluongo ni prioritization. Ang'o mwaketo mbele. Adwa miyi ranyisi. Nyoro kaduogo, waidho ndege piny Baku ka waduogo Nairobi. An nayudo sponsor NGO moro emano chulo ticket mara. Koro afuye ndege economy. Yes. Tayudo jotelo moko mag sirikal ma director gi PS kale line ka gidhie business class. Ndege ka ing'eyo ni business class, ticket mar business class en 10 times ticket mar economy. Tiende ni priorities. Nitie gik moko matindo tindo mwatimo ma kwanyalo weyo to wanyalo bedo gi pesa mang'eny manyalo kelo lokruok e ngima mar jowa. Gin ang'o gini mheshimiwa? En ng'ado gimiluongo ni wastage. Yes. Wan gi timbe moko e sirikal kae ma ok kel ohala moro amora ne ja Kenya. Gin timbe mag nyiso ukubwa. King'iyo geche ma ministers, PSS, kata jogo mane sirikal ringo godo. King'iyo kata ndeke ma gitiyo godo. Ranyisi matindo tindogo, kigo kwano, nyalo golo ni kata bilion 10 in terms of savings. To penjri niya, ang'o mwalaro ka e kind bilion 387 gi bilion 400, donge en mana bilion 13. Nitie kuonde mang'eny ma kwatimo gimiluongo ni true austerity measures, wanyalo yudo pesa no. Wan gi limit ni kaluwore gi kaka jomatindo nowuok oko kendo ne giwacho ni kik wamed usuru. Yes. To an awuon ariwo gi lwedo. Nikech usuru, one of the principles in taxation, en ni sirikal nyaka nyis ni lwete ler, sirikal nyaka nyis ni jopiny nyalo bedo kodgi gadieri kendo gigeno. Kata mana kanisa mondo igol tithe, kata mondo igol sadaka. In idhi itiyo, ipuro puothi, iyudo gundi 10, tikawo gunia achiel ikele kanisa. To kiwuok e kanisa tineno ka jayalo ting'o guniano tere ode, kar mondo dong' e kalu. Bende diduog kendo ni chaki kelo achiel kuom 10. Mane kaka sirikal ma Kenya chal. Ni wachulo usuru, to kwane ka usuru no dhi e kalu kamonego bed ni odhiye
mondo ber obed ne jo Kenya duto te. Ema miyo ja Kenya bedo gi pek ni ka koro idwa medo usuru. And apani magi challenges manyaka wang'i. An aparo ni kata mwanyalo choko e higani kaluwore gi chike mwan godo mag taxation. Bilion 400 ne ok nyal tamo sirikal mamalo mondo chiw ne counties. Chik bende wacho, chik mwasebedo kwa tiyo godo higni 9 gi. Ni kopono chopo higa moro ma usuru olwar piny, to sirikal mamalo ema kawo ting'no. That is a legal matter. Mane chik mwasebedo kwa kalo kuom higni 9 mosekalogi. Mane chuny katiba ma wan godo ni. Ni ka usuru olwar, to sirikal mamalo ok onego bed ni keto fine ne sirikal mar county. Nikech sirikal mamalo nigi nyalo mar dhi kawo hola. County onge nyalo mar kawo hola. Mondo county okawo hola, nitie county moro miluongo ni Laikipia. Notemo ni gidhi kawo hola miluongo ni infrastructure bond. Jirgino nokuongo kale county assembly, to the national cabinet, to the national assembly, to bire senate, to nopodhe senate. To sirikal mamalo John Mbadi ok ochuno ni nyaka dhie processes gote. Samoro odhie wuoth America to oseromo gi IMF, oseromo gi World Bank, to gisego mbaka bilion 300 moro osewuok. Oduogo mana timo reporting ne bunge. So ne oken kare mondo watuon county governments pesa, nikech king'iyo functions ma katiba dwaro ni mondo county governments otim, ging'eny kendo gine ma gimako chuny japiny. Ng'ie mine ma wan godo piny kocha. Gigo momakogi gin weche mag thieth. Mano tij county government. Gin weche mag pi. County government. Gitimo ohala chirni. County government. Pur gi pith omako wate county government. Kanye kama pesa onego bed ni dhiye. Ka kuom adieri, sirikal mamalo onego dong' gi pesa matin mar security, mar rito jolweny, mar chulo jopuonj, mar timo foreign policy, mar timo education policy, nikech gik mang'eny sani odhi ne counties, kata mana nderni. Achiel kuom gigo mosekelo ywaruok e kind sirikal mamalo gi county governments en pesa ma japiny chulo sani madhi e ofuko moro iluongo ni Road Maintenance Levy Fund. Yes. Ing'iewo petrol mar apiko, pesa ni donjo kanyo. Ing'iewo parafin mar milupo godo nam, pesa ni donjo kanyo. Pesa no kosedonjo e agulu cha, onego bed ni bathe moro imiyo county governments mondo gilos godo nderni. En pesa mar maintenance mar nderni. To sani sirikal mamalo tamore ni county governments ok onego yud pesa no. Kendo giriwore gi wetewa mane National Assembly. Ka giwacho ni pesa no onego dhi ne Kera, onego dhi ne Kenha, mago kembni motelne gi jogo mobedo appointed gi president. So okaneno ka ne nitie goodwill, okaneno ka ne nitie chuny maler on the part of the national government. Is it wrong kata en gima rach ka ok nyis counties ni gin bende gitigi austerity measures in ensuring ni samoro gik moko mar not priority e sirikande mag counties go bende omi thuolo matin kapod duoko yudore ewi kaka inyalo chok osuru mar piny Kenya. Mar ariyo, en yo mane ma oketi mar atiro madhi yango ni koponi omi counties bilion 400 to weche mag mibadhi ok dhi bedo, nikech moko kuom ripode mag Auditor General kata control of budget nyiso ni moko kuom counties tiyo kod omenda mathoth e wuodhe ma pacho ka kod pinje maoko, and magi gik ma samoro inyalo wach ni gitimie austerity measures mondo get austerity measures mondo kik bed ni budget mar county cha pod ong'awore ang'awa kata seche ma piny tek. Gik moko ariyo gi ere kaka inyalo konygi e kinde ma untiere kuchung' ne omenda madhi ne counties e od bura mamalo e kind pok mar piny owacho mamalo gi madhi ne counties. Ok daher ni wil gi the primary and fundamental issue ni counties nyaka mi pesa maromre gi tich monego bed ni gitimo kata services monego bed ni gichiwo. To ka county oseyudo pesa no, eka koro wadonjo kaka e wach kaka wanyalo rito pesa no, kaka wanyalo neno ni pesa no tiyo ne japiny. Ing'eyo ni msara mane michule county. Yes. Osekalo 40% king'iyo counties wate. To adieri best practice nitie report mane jo IMF nochiwo
mane ng'iyo pinje mamoko ni pes madhi e local governments kata sirikende ma pinygi en percentage mane monego dhi ne msara. IMF nowacho ni kuom nonrogi onego bed ka ng'eny ahinya to 10%. Aito wan Kenya nwakete chik no bed 35%. Yes. To sani counties moko nitie mane 60%. Kidhi e county machalo Kirinyaga chiegni gin mane 60%. Nairobi 60%. Elgeyo Marakwet 60%. Tharaka Nithi 60%. Ng'enygi nie percentages go. Anyalo yie ni mano nikech gichulo jotich koso nikech nitiere jotije manyawawa. Jotije manyawawa to nitie, to kapani jotije manyawawa nyalo chore nyaka 60%. To bende samoro definition mar jatich manyawawa bedo matek. Nikech nitie jogo michulo to onge tich, to bende nitie jogo michulo to gima long'o ma gitimo ne jopiny bende onge. Ne nitie kaunti moro mane ogona mbaka. Nikech ne gikawo jotije mane ni kanyo chon, ne giyudo jok moko ma tijgi en switchboard operator. Ing'eyo ni piny masani gi simeni, switchboard tinde ok ti. To ok inyal bedo gi ji 10 kata 20 matimo switchboard. Piny machon igni 20 mokalo, switchboard operators ne en tich malich ahinya. Ne en ng'at mane nyalo yawo dhot mar sirikal. To sani gionge. County moro idhi iyudo ni ng'ato tiyo tich mar lift operator. County ni to onge kata lift achiel. County moro idhi iyudo ni gin gi geche 50 to derepe to 100. Moro nonyisowa ni ne gin gi jok moko e payroll ma tijgi ne en mako yieyo. Rat catchers. Man is a job description. Ok gitigo tegu. Koso gitigo tegu. En alawo yieyo. Akia ni koro maka jo public health. Akia ni maka. So, ayie ni counties, kendo governors, onengo ket maino mar golo jotije manyawawa, to bende gi jogo michulo msara matimo tije ma gisani piny osekalo. Nitie ji mang'eny mane counties ma tijegi ok oluwore gi gigo ma counties onego bed ni timo. And then the end result, iyudo ni counties mang'eny kata mana veterinary officers gionge godo. Kata mana agricultural extension officers gionge godo. Jok ma kamoro ikgi osesudo matin, nyalo paro ni igni machon, kane ine gwenge kaluo kocha, ne nitie jo extension, jo veterinary mane biro, kendo anyalo paro ka tin, jogo kane biro, ne wakawo jamni te e gweng, to watero kamoro e cattle dip moro molos maber, to dhok te ne kale cattle dip kanyo. Thuolo moro ne ginyalo biro, to gitimo atima deworming ne dhok. Tinde okine gigo ka timore kaluo. To kata ka timore to timore mane counties mamoko are not the others. So chudo mar jotich kawo pesa mang'eny kabisa mano onego bed ni chopo ne jopiny in terms of services. Machielo to en mibadhi. An jakom mar kamati mar public accounts and asebedo jakom kuom thuolo malach. Kiny gokinyi adhi tero reports 250 to the plenary. 250 reports. Kendo adwa nyisi ni onge county ma onge richo. Gite ka en richo, kok en richo mar kuo, to en richo mar accounting. Kok en richo mar accounting, to en richo mar policy. All the counties have got audit issues. Onge county maler. In fact, kan ang'iyo ripodego, only a few county assemblies nomi report maler. To be ok gin county assemblies makaluo. Ne gin county assemblies moko mapani Bomet to nyalo bedo Kajiado gi pinje mamoko. Tiende ni wach mibadhi to gitiyo marach gi mwandu. Mano is a problem in our county governments. An da bed William Ruto kawuono. Yes. Kaka ne William Ruto oketowa gi jaridi mwagolo Gachagua. Ne akelo chike bunge mawacho ni cases mag mibadhi nyaka tiek e dweche 6. Dweche 6. Wan gi cases mag mibadhi mano chakore 2010. Sani wan e 2024. Pod dhi nyime nyaka sani. Chik ka nitie gimoro ni limitation of action. Nitie chike, nitie ketho moko ma ok nyal donjni bang' higni 7. Gima ber ni weche mag kuo kata criminal offenses to or part of that limitation of action. But by the time mangato maki materi e court mawach ni idonjo ni gi ketho mar kuo mar mwandu jopiny, onego bed ni osetimo uchunguzi.
onego bed ni police nosetimo investigation, DCI kata mana EACC. Onego bed ni DPP already nigi gigo te. Nikech edo bende ok oyieni ni mondo ikel evidence ka bura osechakore. Evidence te nyaka choki sama bura chakore. Ang'o momiyo buche moko kawo higni 10? Moko nyaka ne chaki nyaka sani pok orumo. To mago jok manotiyo counties kaka governors, kaka chief officers, kaka suppliers, ema samoro miyo jopiny paro ni chike ma wan godo ok nyal deal gi mibadhi mwanene counties. Omiyo human resource aneno ka nitie wastage, corruption bende dhi nyime nikech ji ok ne ka jogo ma kawo mwandu jopiny ok ine atua mikawo negi. Mheshimiwa, nyako bed mana William Ruto ema golo chik ni mondo cases gi oyal e dweche 6 koso kata mana un kaka jotelo ma bende ng'iyo mwandu madhi ne jopiny kod kaka winjo bed ni tiyo kodgi, ok kata mana e county kende, kata mana kuriuru kod jowetu mag National Assembly ma bende ng'iyo kaka sirikal mamalo bende tiyo kod omenda gi. Nikech samoro tiyo marach gomenda gi ni wacho ni nitiere malo kuom apisa mamoko mag sirikal mamoko nyalo tiyo kod nyadhi e wuodhe magi mondo ginere kaka jomoting'ore gi malo gik machal kamago kuonde ma wito pesa. Nyako bed mana president, ang'o momiyo un kaka jotelo moyiero kunyalo wacho ni governor so and so notiyo marach gi omenda ne, wan koro wadwa ni mondo waket chike mana yango ni nyaka kes mora mora mar mibadhi yale e dweche 6 nikech une thuok sirikal maloso chike. Wane moloso chike? An gi chike masekelo e od bura. Nyocha nakelo chik mar county boundaries. Chik madhi gi weche mag kiepe mag counties. Gi lwenje mosebede kiepe. Wang'eyo ni Kericho, Kisumo kanyo lwenyo osebet. Wang'eyo ni Vihiga, Kisumo ywaruok osebet. Wang'eyo ni kata Nyamira to gi Kisumo, Nyamira gi Homa Bay nitie ywaruok. To nyaka counties mamoko. Nyaka ne wakal chikno e Senate. Chikno odhi olal e National Assembly. To kane ji odhi e Bomas National Dialogue Committee ne winjruok obet ni mano chik monego bed ni ichwalo mapiyo kabisa nikech ji osedegore kata mana kaluo tho osebet ka ji yware weche mag kiewo. An gi chik machielo mano okalo e Senate makawo vocational training centers gi village polytechnics kete lwet county governments nikech chik ma wan godo en chik machalo ka gima village polytechnics gi technical gi vocational centers pod nie TVET Act. Chikno bang' kwanwa kale odhi otho. Gima temo wacho en ya. Kaka jaluo wacho ni rech kethore gi kawiye. Everything that happens in a nation, gimora mora matimore malong'o e piny ka, jatelo mamalo nyaka riw lwedo, kendo jatelo mamalo nyaka ji wachno. Ok ang'eyo gima nyalo miyo jotendwa nikech ging'eyo ni nyocha ni winjo ka John Mbadi wacho ni Kenya bilion 2 lal pile ka pile. Nosewach kata gi jatelo mokalo Uhuru Kenyatta. Jatelo machon nowache. John Mbadi nowache nyoro. Kendo John Mbadi anyalo yie godo nikech odonjo kacha aparo ni buoko make koneno kaka ji lal gi mwandu mar jopiny. Bilion 2 kigoyo gi ndalo odiechieng' 365. Ingeni mano nus mar budget ma Kenya. Mano pesa matin. To ka mano tuo malich momako piny kama. Ang'o momiyo ker kata telo mar Kenya pod mor ka buchegi kawo higni. Samoro nyalo duodo gi gin bende kopono oket chik mager ahinya nikech kata kanyo be ji ok ler ahinya. Emomiyo nawacho ni mondo wares Kenya kata mana loch mamalo. Raila Odinga to osebedo ka wacho gini kane wadhi e Bomas BBI, achiel kuom recommendations mag BBI, ne wacho ni weche mag corruption onego bed ni rumo gi dweche 6. Ineno Amerika kama koro giyiere Donald Trump ni. Donald Trump ne jok moko temo nego diriyo. Mokwongo obaye gi risasi, okalo gi e tie ite. Mowere me tie ite. Ng'ama notimo gino eto nogoye mach eto notho. Mar ariyo ng'ato liwe kogo golf. Ng'ato dhi e bungu e tie jen kamoro gi bunde mager kabisa nongo ni sniper rifle. Ng'ano rite to yude kapok oywayo risasi. Kamoro Donald Trump dikoro onge. Ng'ano nomak chieng'no, kiny ne otere kot. Odiechieng' mar adek kes ochakore. Kendo sani osetiek wachne. Ang'o momiyo kuo mag mwandu mag jopiny ma Auditor General osewacho, EACC osewacho,
oseyudi kata gi milion 500 e account mamari ma bende nyisore ni nowuok e county government kata nowuok e national government. Cases gi dwa yware. Kanyo aneno ka nitie yomyom moro maduokowa chien. To ayie kodi ni kik wawene president kende, but nyaka waket pressure mondo loch mamalo one ni wan kama rach kaluwore gi weche mag mibadhi, nikech bilion 2 odiochieng' kodiochieng' en pesa mang'eny maloyo bilion 387 mwawacho ni. Mheshimiwa, ang'o ma rach mantiere kind Senate gi od bura mamalo? Nikech kuom ranyisi wach miwacho ka ni nitiere paro moko ma unyalo golo maber kaka Senate, to ka gichopo od bura mamalo to ji chalo gima oketnegi ohinga. Ang'o matimore? Utiyo ne piny achiel, uyiero gi jo ombulu achiel, un gi geno achiel, utiyo gi katiba achiel. Ang'o matimore makelo pogruok? En nyiego, en manyo duong', koso en aena ni nitie ng'ama koro kia tich mowinjo bed ni otimo e katiba? Kamoro king'iyo kaka gigi betga, yes, e pinje mamoko man gi bunge ariyo, ywaruok bet. Kata Amerika nigi ywaruok. Iyudo ka Senate gi House of Representatives bedo gi paro mopogore. Ahinya e loch mar Joe Biden niyudo ka Senate notelne gi jo Democrats, to ot machielo cha otelne gi Republicans. Koro kinde duto te nitie ywaruok. Kata mondo budget okal, nyaka ji go mbaka. To Mheshimiwa wang'adi mate, ma en piny ma okotelno gi ji manigi yore ariyo mopogore ma gineno godo piny. Amerika e chiwo, nitiere Democrats, nitiere Republicans. Ot achiel otene gi Republicans, ot achiel otene gi Democrats. Ma gin ji ariyo man pachgi ok odwa bedo machalre ahinya. To marwa ma Kenya ni en oganda moyier e bwo katiba achiel, paro bende ok ni opogore ahinya. Ma kata king'iyo manifesto mag duond buchegi, gidwa mana chalre en mani seche miyiero ng'ato ema ng'ato ng'iyo ni wan gi duond buche mang'eny. Aring koni kaluwore ni mae jatelo ma paro ni nitiere kod agenda mara e wi. Ang'o momiyo ma dwa neno ahinya e Kenya e kinde ma wan kod ute ariyo mag telo mag od bura ma ok nigi paro modwa gwenyere ahinya? Kamoro king'iyo kata kaka iyiero jogo mane od bura mar Senate gi od bura machielo, anyalo miyi ranyisi ni Homa Bay, kuma jo Homa Bay omiya thuolo mondo abed jatendgi. Yes. An gi constituencies 8. Yes. Mondo amany kura mayud kura e constituencies 8 gi. Yes. Ok anyal thuo dhoudi. Ok anyal go siasa mar dhoudi. Yes. Nikech mondo yiera nyaka alos gi constituencies 8 gi te. To dipo ni constituency na ne en achiel kende, ma kamoro ting'o mana joka ng'at achiel, pacha koro bedo mana pach joka ng'at achiel, ok bed pach oganda. E Senate ka aneno ka wathoro bedo gi paro mar oganda maloyo paro mar dhoudi, kata bedo gi paro mar akwede mag dhoudi kata mag anyuola matindo tindo. Ting'eni ot machielo cha wan gi ji mang'eny. Kamoro ng'ato noyier gi marakwet, gweng' moro marakwet kocha. En kobiro kocha, ok odich gi gima jo Homa Bay dwaro, ok odich gi gima ja Homa Bay yudo. En mar marakwet cha, emokete wang'e, emokete ume, emokete pache. Tiende ni Senate nigi a more nationalistic perspective as compared to the National Assembly. Ok ni jok mane National Assembly pachgi tin. National Assembly nigi jok mariek kabisa, kendo jok ma wigi liw. Lakini interest samoro ma gi represent a narrow interest kopogore gi ja Senate ma tijwa en wa represent interest mar counties and their governments. Ema miyo e weche machalo pok mar counties. Yes. Waneno ni kawa mwandu mang'eny wagolo e center to watero ne county governments, dongruok nyalo bet. Ting'eyo ni jowa mane National Assembly to samoro neno ni teknia guchgi mar CDF opong'. Ginyalo tiyo gi pesa no mondo koro gitim godo gik moko matindo tindo within their constituencies. Waduto te watemo ni mondo wakel gik moko ne jopiny. Wan kaka Senate wadwani wakel gigo through the county governments. Jo National Assembly kamoro neno ni gigo mwandu go nego bed ni biro e lwetgi through the Constituency Development Fund, through the National Government Affirmative Action Fund. Emomiyo juma mokalo ni winjo ka Raila Amolo Odinga nowuok oko moparonwa ni jotelo mane bunge, od bura mar Senate gi od bura machielo, tiju en bedo duond jopiny, tiju en ndiko chike, tiju en ng'iyo kaka sirikal tiyo gi mwandu. Ok onego bed ni unemulokoru un contractors, ok onego bed ni unemulokoru un agents mang'iewo school bus,
Ok onego bed ni une mulokoru jogo matimo implementation. Tiju onego bed oversight. Kendo ni winjo ka Raila uwuoyo motegno kabisa. Ang'eyo ni nokomoro ji mang'eny ahinya jogo mantie e National Assembly, lakini gima nowacho en adieri. Okay. Kidwaro ni mondo iyud mwandu minyalo gero godo ndara, minyalo gero godo osiptal, many kom mar governor. To kise manyo kom mar senator, kata mar MP, kata mar MCA, onego bed ni wabedo duond oganda. Nikech kitimo ohala gi sirikal monego bed ni oversight, incompromised. Nitiere jal moro ndiko ka, adhi somo ni wachne bang' kasepenji penjo ni. Idwa ni sirikal mamalo jiw choko mare. Are counties doing the same? E choko margi mar own source revenue kata omenda magi choko kuom jopiny. Bende giketo chike mar timo ma nikech ripode ma wuok ga higa ka higa kaluwore kod kaka county choko omenda mage. Nitiere counties moko ma temo kendo nyiso ni gisudo kaluwore kod kaka ne giketo ageta margi mar choko margi mar giwegi miluongo ni own source revenue. Bende counties timo ma e yo makare. Ere kaka ma nyalo thiro neno ni counties ochopo budget kata ochopo omenda modwaro mondo ochwal godo dongruok ne jopiny nikech ma bende pesa mawuok kuom jopiny. Ang'o miyo counties samoro gin margi ma gichoko ne gidwa wuoye to giwuoye ma sirikal mamalo. Nitie shida ariyo. Achiel en samuoyo. Counties moko nitie ma ok chok kaka dwarore. Counties moko nitie ma nitie kata kit taxes moko machalo land rates. Land rates chik wacho ni onego chul ka en gi law municipality kata kuonde mamoko onego bed ni chulo usuru moro kanyo. To gitiyo gi register machon iluongo ni valuation roll. Counties mang'eny nyaka nwachak devolution ne pok oloko valuation roll. Koro rate mitiyo godo en rate ma nyachon kabisa. Omiyo ok ginyal choko gimoro malong'o. Koro nitie samuoyo kochopo e weche mag collection. But kuo bende nitie. Nitie counties moko miyudo ka officers mag usuru choko pesano to pesano ok bed reported. Ahinya counties motamore tiyo gi technology masani. Moko ma pod wuotho garunge e chirni. Ichiwo receipt. Iyudo ka ng'ato orwako uniform to ni garungu to kawo pesa kuom juogo mine to chiwo receipt. Pesa no ng'enyne dong' e ofuko mar jok machoko. Mitwe tonde e ndarani. Nikech sama japiko biro gi ng'wech to ketne tol to bolo siling 50 to kalo. Pesa no ok donje system. Pesa no ok bed reported. Wasetemo nyiso National Treasury ni nyaka koro walos system achiel michoko godo usuru e county governments. Kendo nyaka koro wawe system ma koro ikawo godo pesa taslim ni. Pesa taslim inyalo mana kawo kuonde ma koro onge network ma collection samoro nyalo bedo matek gi system. But gwengewa kata towns mang'eny nitie network malong'o. Nikech kinyalo tiyo gi M-Pesa, Remba, nyiso ni inyalo chudo gi sime Remba. Ok onego bed ni gik mamoko ichulo gi M-Pesa to kochopo kuom juok mar county government timi receipt. So en combination mar samuoyo, en combination mar kuo bende. Waseneno ka medruok kata improvement moro osebet e counties mamoko kata counties mag Kaluo. To wageno ni en medruok ma kigo kwande to en kwano malong'o. Gima litnwa kata mosebedo na malit kaka jakom mar Public Accounts Committee en yaneno ka counties mang'eny pesa magichoko kaka usuru michoke kor gweng' wuok e osiptende. Onego bed ni usuru wuok kuom ohala, onego bed ni usuru wuok kuom gima waluongo ni productivity. Usuru onego bed ni inene chiro, onego bed ni inene weche mag ses, onego bed ni inene nam, onego bed ni inene weche mag kata ka en rech, kata ka en alot, kata ka en mining. To ok nyal bet kata county mara ma Homa Bay ne wayudo bilion 1 gi wiye in terms of on source revenue. To ng'enyne nusne ne en pesa manowuok e osiptal. Kendo some of it ne en NHIF, Linda Mama rebate. Omiyo ok en picha mar adieri. De waher ni mondo wajiw counties wa ni ka gitimo investments malong'o. Onego bed waneno ni koro kata nam jonam koro yuto margi medore, koro gichulo usuru moloyo. Kata ka en chirni, gigero chirni mang'eny, gigero nderni, koro ji nyalo chopo e chiro mondo yuto medre. To konego bed ni watimo ohala gi jogo manigi midekre in terms of medical fees. Watieki nikech ing'isa ni thuolo marwa koro rumo kabisa mheshimiwa senator. Good job super senator. We ler shida manitie and ni most governors of the bed gi MCAs and therefore weakening the primary oversight institution mar counties.
ere kaka paro minyalo konyo godo wachni mano Dan Ombeme mawuok Gwasi Homa Bay County ma openjo kamano. Wati katika gikanyo mheshimiwa ka okwadhi mabor ahinya. Pesa ma wan go e Kenya ka oromo atiyo. We just don't have plans and austerity measures to stop wastages. Counties are wasting pesa. Mano dikima ko Babatoni. Reugino a second mako pradek mondo wacho chani. Weaknesses which mag oversight mag primary mag KMCS kachel kod wastages. Atiyo ko wacho ni pod, and I still believe yes. Ni counties no konengo yud matine billion 400 nikech kaluwore gi tije mwamiyogi e katiba. Mane pesa mane nyalo miyogi thuolo mar chopo gigo. To kata kamano nikech koro giyudo ma to kata kamano nikech koro nyaka koro wadenyuok nyaka koro warid okanda. To MCAs ma thurwa bende gine magitimo primary oversight. An kaka senator atimo secondary oversight. Anyalo nyisi ni e county mamara ma Homa Bay okase interfere gi tij MCAs. To asewinjo ywak kuom jopiny ni senator dwani duog piny koni mondo ikonywa nikech okwane ka jogi ochimore tir gi sirikal mar county. To nyaka wapenjre ni ng'ato ka ng'ato mi pok mare. Yes. An pok mara kaka senator en manyo billion 400 mondo ater ne county. En neno ni chike waketo malo koni manyalo miyo county thuolo mar timo gigo. En manyo pes mag climate change machalo floka mawacho kata trillions moko man wamanyo Azerbaijan ka. Koro nyaka wajiw jowa mwayiere county assemblies. Right. To mbele bende nyaka wadi korgi mondo wayier ji moikore ne tiyo ne jopiny. Okay. Waseneno gimoro timore thurwa ni tinde tij MCA olokore gima ji manyo, ng'ato kose yudo degree kata ose manyo tich ma tich otame, olokore unemployment gesture. Kamoro mbele ka nyaka wagol benefits moko mang'eny mwaketo ne jotelogi. Okay. Mondo tich mar MCA, tich mar senator, tich mar MP ochal tich mar dolo. Alright. Nakora mogi en tiyo ne jopiny, ok bedo ruodh jopiny. Mane gima senator temo wacho yo machuok. Kik obed tich makoro nikech met bilie mawuok kata mor mawuok e mamiyo ng'ato dhiye to bed ni en chiwruok mar tiyo ne jopiny mar kelo lokruok. Erokamano senator kuom thuolo mari mar loso gi Ramogi TV. Ahinya to fuono wach kaka gik matimore od bura mar Senate gi riwruok kindu kod od bura malo kaachiel kod bende neno ni uloso chike mamiyo counties tiyo e yo makare. Ka kamano nyako Ramogi elo senator Moses Kajwang' mar county ma Homa Bay kod in bende mikawo wang'i kendo ikete Ramogi TV. Director mara Philip Ochieng, jaloko mara iluongo Elizabeth Otieno kaachiel kod jago picha Lewis to kod ji duto te ma osiro weche manyien kaachiel kod twak maro mara bujope. Nyinga en George Bati, oriti masani. Mogo mar dole oyom opilore otedo mandas otedo nyaka sambusa the lost kodo o. Erokamano mane.